Apako Nyasaye maduong' gokinyi sani mochako loso thuolo mondo wawinj koa e dwonde. Adwa nasom kowuok e Muma mar Mariko 14:3. Muma wacho kama, Kane Yesu ni Bethania kochiemo e od Simon jadhoho, dhako moro nobiro gi chupa molos gi alabasta moting'o mo mang'we ng'ar mane ng'ado tek miluongo ni nad. Ne oturo ng'ut chupano mi oolo morno e wi Yesu. Jomoko kuom joma ne ni kanyo ne mirima omako mi gipenjore niya, Ang'o momiyo dhani ketho morni? Ka de ni oloke to de okelo pesa molo, moloyo siling 1,000 mi opog ni joma odhier. Kuom mano ne gidhawo gi dhakono ka gikwere matek. To Yesu nowachonigi niya, Weuru, Ere gimomiyo uchande? Osetimona gima kare kendo maber. Joma odhier ni, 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 ni kodu ndalo duto, omiyo unyalo konyogi kinde duto mudwaro. An to ok an kodu ndalo duto. Dhakono osetimo gima onyalo timo. Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo kawuono gokinyi. Yesu ne nie kama iluongo ni Bethsaida. Bethsaida ne chiegni gi Jerusalem kama romo kilomita 2. To Yesu nodhi kuno kendo ka noyudo en e ot moro mar, so, ma, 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 mar Simeon ne opuonjogi kaka thothne kama ne enie gi jopuonjre nothoro puonjo. To dhako moro mandhaga mane osegolne jochiende abiriyo mag chode miluongo ni Mariam Nyamagdala mane oa nyamin Lazaro ma ja-Bethania ma notho ma nochier, mane Yesu ochiero. Dhakoni koluwore gi gik mane Yesu otimone mang'eny, golo kuome jochiende abiriyo mag chode mane sande e taon madundo mar Magdalene. En dhako ma nengone nosedok piny. En dhako ma nyuola noseluongo gi nyinge mag chode te, ma onge gi ndhadhu. En dhako ma ne onge ng'ama ne nyalo winjo wachne koluwore gi achaye gi gima notimo, gi chuo ji ma noketho, kendo gi nyithindo matindo ma kijende ma a ma nonado. Nyinge ne rach, en be nong'eyo, to ne en mare mar chode mar pesa madongo ma nomako joma nigi not, kendo modhi ma nowirego ne gin modhi mag pesa ma moko golie pinje mopogore mag nengo. Eh? To ae Muma wacho ni e kindeni ne ochode e taon no kopango ode moro madundo. To ang' opo koromo gi Yesu, oromo gi Injili, oromo gi tekre Nyasaye, oromo gi warruok, oromo gi gony mar jomotwe ma dhakoni gi kanyo. Jochiende abiriyo nowuok kuome matek kaywak kadhi, modong' ka en thuolo. Gini ne siko dudo e chunye koparo gik madongo ma Nyasaye otimone. Nowinjo ni Yesu ni, ni Bethania dalagi, dalagi nyakoni. Nochune oloso thuolo. Okoni ok abi dewo kaka joote moluoro Yesu ka dhi kawa. Ang'e ni gidhi nena ka ndhaga. Ane ni gidhi nena ka ng'ama oremo nengo. Gidhi nena ka ng'ama ni piny mogik. Ka ng'ama nyinge osekethore e taon ka. Gidhi nena ka ng'ama ok owinjore asud but Yesu ng'ama ler. Ok owinjore asud but jal mowinjore. Ok owinjore asud but Mesia. Eh? An aseamua kata ang' gikaw kite gigoyago. Weaweya gigoya tie Yesu. Nikech Yesu achielni ema nokonya ka chwo gi mon oting'o kite e lwetgi. Mano Johana 8. Kidwa goyago nikech oyuda rando gi dichwo mar ng'ato. To ka nochop kuoma ir Yesu, to kite ma noa e lwetgi molwar piny, Jalni emomiyo ok aneno maram. Jalni emomiyo ok adhi e liel ka kindena podi. Jalni ema nomiyo joricho wetena wigi okuot mobolo kidi piny madong' kode mokona ni dhako kik ichak itim richo kendo ma richona nowena. Adwa lidho. Awinjo ka nengo ma Yesu ochulona duong'. Awinjo ka nying molokona duong' moloyo nying gimoro amora. Oh, nengo no notamo jodalawa chulo. Kata owadwa ne nigi pesa ma Lazaro ne ok nyal chulo nengo, to Yesu ochulona. Nokawo mo ma beche ne tek, mo monego usi. Muma wacho ni ne mo ma kousi to nyalo bedo 1000. E kinde cha alufu ne nyalo romo milionde kata bilionde kata trilionde. Tapako Nyasaye maduong'. Dhakoni noparo e chunye, kona abiro dhi abiro muomo kata chwoye manie odno kata kiger kapilu abiro muomogi madonji. Ang'eyo nengo mochulna, ang'eyo. To winji, joote mane nigi Yesu kanyo gi joma moko ma be ne budho chokruok ne gin jomong'eyo ni Yesu ng'ama ler ma ng'ato ang'ata molil ok nyal sudo bute kendo en ng'ama onego bed ni rito gi joma dendgi otimo bati ka Petro jaywarimba ne nitie kaka gigundhe adundo ok gidware ng'ama a oko to moloyo jachode ilano to ok ne oyiene mondo ochop kanyo to apako Yesu nikech Yesu nobiro ni joricho nobiro ni joma piny osekwango nobiro ni joma piny oseyanyo nobiro ni joma piny oseketo piny sama Yesu nodonjo sama dhakoni nodonjo kama Yesu ne nitie joote nong'iye gi wang' makwiny nong'iye gi gero eh? Gikoni to ere kaka dhakoni odonjo ka Petro in mibet e dho dhoot iweri odonjo ka nadi Johana ma wuod Zebedi to ma dhako modonjo nadi ka dhako ma ndhaga ni awuoro gi paro mar dhano ne ging'e ni Yesu dhi riembe oko ne ging'e ni Yesu ok dhi yie gimoro amora modhi wacho nigi dhako ni kochopo koluwore gi mama somo mar Mariko noturo wi chupa mar alabasta kama opong'o iye to oolo e wi Yesu. Achiel, gima dwa ni ing'e, onge ruoth mabedo ruoth ka ok owir gi mo. Daudi ka Jesse ka bedo ruoth, Samuel ma wuod Elkana nodhi owire. Yesu be nikech ne en ruodhwa, nyaka ne wire. Ma dhakoni ema nowiro Yesu momiyo aluoro ministry mar joma mon. Gitimo gik madongo e injili ka. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro ma ja-Nazareth. Noolo mo e wi Yesu. Oolo mo. Sano sano to Yesu winjo ei roho ka joote ka manobet bute mane kawre ni gin e jokanyo gwang'ang'o wacho ni to ma dhako mafuwo manadi eh? Moko ne rogone titi muomo kanadi ting'eyo kaka ichal ing'eyo ni in dhako maonge nyinge e gweng'wa ka tere kaka iti donjo ka sani ti jachode to koro kidwa turo wi mo ni olo kuom Yesu ti dhako marach ma sitandad mare ok onego wir Yesu mo tapako Yesu jal mopong' goruma jal mane ong'eyo gimokele okono ooyo wawachnu Dhakoni otimo gima nopar e kinde duto te nikech gima otimo ni oika ni ik abiro dhi e liel to ok abi dhi ka ok oika mono ne miyo Yesu bedo kamilifu ruoth ma kamilifu ruoth mowir ok nonya dhi e liel ka ok owire to apako misinga mar lweny gima dwa nawuoye sani gokinyi kiwinja Ok ochuno ni jomomew gi josomo ema Yesu dwaro. Be ok ochuno ni joma ler ma ok tim richo ema Yesu dwaro. Yesu dwaro jal ma koro piny ojwang'o, modong' apundo, odong' koonge ng'ato, odong' ka piny osemiye nying madongo, odong' koonge mbele gi chien, odong' maonge watne mang'iye, odong' kaka odong' no. Samoro ne min gi gi wuon gi osenindo. Samoro owetene mane nyalo konye osenindo. Samoro joma ne osiepene mane gimethogo e bar. Eh, oseringo weye. Tinde luonge ni ng'ama ofuwo. Mwandu ochamo te. Odong' gi lwete, odong' buga. Odong' ma samoro otieno. Oparo mana notho oa e pinyni. Chandruok oole. En jal ma ji ong'eyo. Dichuo ma ji ong'eyo. Samoro jakong'o ma ji ong'eyo. Ma kosemadho to ji ong'eye kaka okuombe e gweng'. Nyinge rach. Kata ji nie unji e meeting koting'o bade ibiro biro lare haraka kikone ni ling' thi kuma ne intie no ne waonge. Kata jalni nigi point, ng'ama nyalo miye onge time mondo owuo nikech nitie kaka gweng' okawe. Magi e jok ma Yesu dwaro. Yesu dwaro ng'ama odong', ma pachi odong', ma onge gimoro. Kata king'iye adier, gima doyud kuome onge. En jachandruok. Kata ot kama odakeno onge kwe. Yesu dwaro ng'ama odong' ka chandruok oolo, omere kama owuothe, owuotho ka ng'ama wuotho e kite. Ochopo otieno, oneno gik madongo ma lekegi ong'irore kochime tir. Owinjo ka ngimane ok ni e pinyni. Ng'ama odong' moseneno tho e wang'e kaka dhakoni noneno kite koting'e lwete. Yesu ja Nazareth dwaro jal modong' mojwang' apako misinga mar lweny. Odwaro ng'ama onge geno, ng'ama geno oserumo te. Odwaro ng'ama geno ne oserumo. Odwaro ng'ama onge mbele kata nyuma. Yesu ja Nazareth ma wuoyo kuome sani ok odwar joma iparogo ahinya. Jogo bende odwaro adwara. To ng'ama odich go moloyo en jaricho ma ji ong'eyo. Kijana ma jakuo ma ube ung'eyo e gweng'u ni kwalo duto te. Okwalo nyaka dhiang' manie kul. Okwalo nyaka pes dhako. Jakuogno ma ji ong'eyo e gweng' ni jakuono. Mano ma Yesu dwaro sani. Yesu ok dwar ng'ama long'o ma pakore ni an munena ni an onge gimomiyo diwara e gweng'wa ka asetimo ang'o. Eh? An ok ane ka nitie richo masetimo, an aler ka pamba. Winji, ayo wuora. To kamano, kara we joricho dhi ir Yesu. Magi ma Yesu dwaro. Ng'ama ichielo maneno jochiende pile e ngimane, neno jochiende e wang'e, moko deyo ne nyithindo. Nyithindo ka nindo otieno, ywak matek michung' otieno mimok taya. Ka giwacho ni mama ne huyu, to in kichung' to ok ine ng'ano. Yesu dwaro ot ma taya ok negie. Dwaro ot ma ji osiko gore ka kwe onge. Yesu ok dwar ot nyiero. Odwaro ng'ama okuyo ma kia kata ni dhi chamo ang'o otieno. Dwaro ng'ama kuyo ma kia kuma dhi gede. Opango mondo odhi oger ot to kar gedo onge. Yesu dwaro ng'ama ji ochayo ma kata kisolo ji e wuoth e gweng' ng'ama sole onge. Yesu dwaro ng'ama kamano. Apako Jehova mar lweny. Thothne joma dhi ir Yesu jomoko yanyo, joma dhi ir Yesu jomoko chayo. Giwacho ni omera pod itin idhi omo ang'o kuno? Oh, ng'ama ineno wuoyo kamano ebe ogomba gomba kuma dodhiye nikech kata king'iye kong'o rane en jal ma dende ogo kidai kidai odong' ni kuome gweng' ka sibuor mar mara onego bi ir Yesu apako thuon ng'ama biro ir Yesu en ng'ama odong' mwiso anyuola osedhire mogik e okuta osiep osedhire mogik e okuta samoro ni ichamo pesa madongo e kindeni nota nota mar alufu ni niwilo sa asaya ji nong'eyi e dalau ka jamwandu iduogo tinde idoyo e kor gweng' ni jotong'o pod onge gima rich osekethre onge dwarie Yesu nyadichiel ajabu nyalo mako badi midog back to the glory mane intie onge gima osekethore manyalo tamo Yesu loso ka dhako mane okethore mandhaga mane nigi jochiende abiriyo ema ne Yesu oloso Moparo gik madongo ma Yesu osetimone, mokelo mo moolo e wi Yesu, to in to in ng'a ma Yesu ok nyal konyo? Apako thuon. Samoro awuoyo kodi to mama hapi ok berie kend. Isetedo ni chwo mang'eny ma samoro kopenji tikia gi te. Gima timi no ema Yesu dwaro. Yesu dwa ni bi ire. Wang'ni ma in go no ok iwe. Biro bet kode, ibiro chwe kode. Samoro in dichwo, ong'e yie gweng' ni misumba no e tiji. Idong' ber onge. Kidwa oro nyathi ng'ato tikoni ni kuong ikend dhako mondo inyuol mari ior. Weche mioro ni dongo. Ipenjori kochopo odhiambo. Otami ok inyal dhi e wuoth minindo. Nikech ng'ama dhi yawo ni gwen onge. Iseparori. Ipenjo ni jomoko to kendo gang'o? Oh, Yesu dwari. Yesu dwaro ng'ama ogik nyiso ilano. Samoro awuoyo kodi mama, kendo osepagi. Isedwaro mondo kendi, moko wuondi awuonda. To kachopo dakika mogik to gigo chenga gilal. Ichak idong' gi lweti idong' buga. Moro samoro wuondi maber mobiro e odi muchako dak. Bang' dweche abich kia tich iyudo koting'o gik moko te odhi. Jochiend oko ochwado lwetgi ni nyaka itho kionge dichwo. Takoni kawuono onge gima tek ibiro kendi. Awuoyo kuom Yesu, simba ma dhood Juda nyakwar Jesse, jal maloso gima otamo ji loso. En kende e simba ma koruto e thim to le te ringo, obed kwach ringo, obed thuol ringo, obed jowi ringo, obed omuga ringo. Awuoyo kuom Yesu simba ma dhood Juda nyakwar Jesse, jal ma bade otimo gira. Ang'eye, obiro loso gima otami, kata gin jochiende 10,000 monurie ngimani yako moro kayo kadhi to moro kayo kadhi to ka Yesu luongi e ngimani ajabu biro riembogi te. Ng'eyo teko man kuom Janazareth, duong' gi pak gi loch gi teko odog ni Yesu nyaka chieng'. Apako misinga mar lweny, duong' odog ni simba. Awuoyo kodi, ing'eyo, we jarri, we neno ni kethri mogik, we neno ni kaka in ok nyalre, ni in beyond repair. Hapana, Yesu dwaro ng'ama kamano. Okinyi sani odwaro ng'ama ngimane ni hatari, ng'ama oseneno danger, moneno ni jowadwa samoro higani ok adhi tieko, aseneno yamo e wang'a, aseneno maram, aleko jomotho kaluonga. Adwaro ng'ama kamano. Biro chimo Yesu tir, ja-Nazareth, ng'ama jochiende mag jin oorne mondo ochame, kata gin jochiende mokelo tuoche kuomi, obed tuoche mag hima, obed tuoche mag TB gi kansa, obed tuoche mag alsa. Yesu mawuoyo kuome sani biro dado oko. Ang'eyo ja-Nazareth, teko mar jomoyie, nyalo mar jomowar, geno mar jomoyie kuom Nyasaye. Tuong' gi pa gi locho dogni. Ere ng'ama Yesu nyalo yie kawuono mabiro wacho ni abiro dhi? Abiro dhi ire kata nyuol odagi. Abiro dhi kata dichwo odagi. Abiro dhi kata dhako odagi. An ema ang'eyo gima tima. Ang'eyo lweny ma an go. Jirani nindo matwar. To ato nindo tamre tera. Nyithi mama te long'o kendo beyo. Moko nigi pesa. To an ema jachiend dhier obaro koda. Jachiend chandruok obaro koda. To Yesu ja Nazareth abiro dhi ire. Kata Petro gini okwaro wengegi. Abiro muomo. Kata giyanya. Nakethora. Abiro muomo. Kata nyuola kuodha. Kaka aliyo. To gisiema gi lwetegi gi umgi. Otama dhi e chiro. Aluor kaka piny wuoyo kuoma. To we awachni ni kawuono chandruogino ok oduong' maloyo Yesu. Chandruogino ok oduong' maloyo gik madongo ma Yesu notimo. Ochiero Lazaro, jal monindo ndalo ang'wen ka dende osetow e lowo piny. Noduogo mochiemo gi Yesu e mesa achiel. Mari ni ere? Otek gi kanye? Ajabu ja Nazareth, jal mochiero wuoyi kitere kaburini dhi iki to mulo sanduku mar ng'ama otho to kijana ochier malo. Ere mari matek miwacho ni ok nyalore? Ka Yesu achielni wuoyo gi Musa mogo lwanda kama tek to two to pi owuok e iye ma jo-Israel omodho. Ere gima tek? Yesu ma wuoyo kuome ni wuoyo gi wuoro ma mano wuok e polo molwar ni jo-Israel ma mon gi chwo chamo moyieng'. Ere gima tek? Yesu achielni jodho 10 ma dendgi otimo kidai ma piny osejwang'o oket kando chiemo iwito nigi kando otwegi e kor yien e aora nikech ok ne dwa ni gibed kod ji machiegni ema Yesu nopwodho modok kochango. Ere mari matek koso marot miongego gi kwe kuom Yesu nyalore. Kata obed nyathi osethagi higni mang'eny, isedwaro ajuoke, osechamo pesani, osewuondi, ok onyalore. Aye kuom mago, chim Yesu ja Nazareth tir kawuono. Obiro weyo ni richoni te, obiro timo ni hono. Ere gima tek? Apako thuon, apako ja Nazareth, apako simba, apako kew jo-Yahudi, apako jal ma duonde duong', apako jal ma duonde wuok aora, apako jal ma tiende okete piny e kar raten to polo e kome mar bet, apako jal ma wang'o go thole, apako jal ma kipondne, apako jal ma nobiro reso joma tek mane jochiende otweyo gi nyoroche. Apako jal mane ogonyowa e kifungu mare mar ngima ka wawuok e jende. Apako Yesu, apako jakwar obed, apako chakruok kendo giko, apako Ebeneza, achak pako Alfa gi Omega, apako Shalaim, apako Nyasaye Nisi, apako Nyasaye Rafa, apako jal manitie, apako Ruoth Nditi, apako were makne, apako Jasayun, apako Ruodh Jerusalem, apako warruok, apako singruok. Kidhi ire, ok idok kaka nibiro. Joma nodhi ire noduogo ka chikore. Bartimeo ma wuod Timeo, ka piny ojwang'o gi kwecho e taon mar Jeriko, joma okalo moko ng'udho olawo, moko dirore kite, to ng'eyo ni chieng'ono ruodh Salem mane okor gi Mika, ruodh Salem mane okor gi Isaya janabi ne kalo ogundho yie mochokre adundo okona abiro dhi kata onge ng'ama mako lweta ang'eyo winjo dwol huma maduong' makalo abiro choko nochimo Yesu kowacho ni yaye nyakwa Daudi kecha. To sano sano Yesu nodhi ire mopenje ni dwano timni ang'o. Okoni Yesu nadwa nachak anen kendo. Gima ok nyalore kuom dhano, kuom Yesu ja Nazareth to nyalore. Apako simba ma dhood Juda ma nyakwar Jesse. Winji gima wuoye. Yesu ma wuoyo kuome ni en gi teko mar loko ngimani kata ngimani osedhi mogik kanye onyalo loke. Jombase mang'eny osedwoko bunde kawacho ni jalni ohingowa. Winji joneko ma wigi otimo rimba ma dendgi otimo lam ma wuotho e chirni ka kwecho oseluoki moliel wiye gi ngima tiyo chamo misara. Ere gima ineno ka ok nyalore? Yesu ja-Nazareth ma wuoyo kuome gima tek marach motow maonge nengo dhano maonge nengono ma nengone oselwarno ema Yesu dwaro sani obed nyathini mama ma king'iyo nyithindi te to en ema owito nengo oonge ratili anyuola ji oyanye ji jare onge ndhadhu Yesu dware kawuono ni make gi lweti kiringo kichimo go Yesu koni ruoth abiro iri kata weche tek in ye minyalo awuoyo kuom thuon yaye osiepna ja Nazareth kingi mar kinge jatelo mar jotelo ruoth mar ruodhi omwami Ruodh polo, jal mochweyo lihudu to ochweyo nyaka gode, jal mochweyo nam kod bar gi le manie iye, jal mochweyo ong'weng'o, ochweyo chiri to ochweyo pon. Awuoyo kuom Yesu Simba, ma dhood Juda nyakwar Jesse. Awinjo ka sa oromo, onego awuoye gi Yesu ni kuom ngima jomoko ma jachien oketo abana, otweng'o, ogigo mwiso Kawuono ni adwa ni yie koda mama, yie koda dichwo, yie koda jaduong'. Ang'e ni ngimani osejogi to kama ogikeno Yesu ema nyale. Adwa nalame gi jomoko. Adwa ni rie badi kochimo TV tir kama ibetie ni ming'iye TV no. Mondo alam ni Nyasaye. Nyasaye maduong'. Yaye Wuoro manie polo, jachwech polo gi piny, abiro iri gokinyi sani ni ngima mamano, ni ngima dichuogno, ni ngima jaduong'no, ni ngima kijanano, kata bed ni richone dhano neno ni ok nyalre. Jomoko osekete kando, jomoko oseluonge gi nying maricho, jomoko oseyanye. Nyasaye mane ng'ama iloso ni iloso dhako cha losna mamano ma losna dichuogno we obed gi nying kendo gwedhe kata ka en dhier los ode ka kwe onge nyasaye kijana mosomo molokore ngere gweng' notieko sikul to tich onge ji yanye nyasaye miye tich mondo ji ong'e ni kuomi duto te nyalore. Nyako ma dichwo otamono, Nyasaye ok otame. E odiechienge ochopo, ochimi go tir. Dichwo ma dhako ongego, ochimi tir kawuono. Nyasaye, sama ilamo ni ji, kiparo jolweny, parna Masi Maroche ma jaoda, iparna Collins ma wuod Odero ma ja Ugenya, parna Dominic ma wuod Ugenya. Nyasaye, parna mama Nyasembo Nyawera nyako Nyango, iparna Angeline ma nya Ugenya, parna jolweny, parna Eunice. Nyasaye maduong', itimne japuonj hono. Nyasaye mar yuoro, Parna jolweny kama oting'o Muga David. Iparna ja Joseph Odindo. Yaye, iparna wuod Alego ma en wuod Obul mochung' kodi jalweny. Nyasaye tim ono, tim ono duto te. Alami kan kod yie ni ni Nyasaye. Parna nyaka jo the finished work at Calvary. Ipargi te Kenya mangima. Duong' gi pak kod loch gi teko odogni kiparo minwa ma en Elido Owino Nyalang'o manitie piny Rampugu iparnago kiting'ogo malo nyaka jokotoyo te alami Nyasaye nikech ija adiera e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen. Ang'eyo ni samoro inyalo dwaro gochona mondo alamni e wach moro. Ma e namba minyalo yudago 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 kidwa biro kama leme alemo Nairobi ka kama iluongo ni Olympic Kibera Olympic koro mitoka kidwaro tikawo railways namba aboro to keli nyaka Olympic tigochona e nambano kata idhi Kencom tikawo mtoka namba 32 be keli nyaka Olympic tigochona e nambano. Chieng' Jumapil ka Ruoth olosoni thuolo, bi mondo walam. Nyasaye ogwedhi. Shalom, shalom, shalom.